Sirikal mamalo chako chenro mag loro kuonde dak madirom 200 kama oganda moyo 300 mane pio ula odaro osebedo ka ojotie. Jatend migawo mochung' ne weche mag gwenge Mongoro Penina Malonza owacho ni kuonde jot 2 mayudore gwenge ma Mai Mahiu bende ibiro lor kama oganda maromo 160 osebedo ka ojotie tok masira mar yamo moro manomuoch gwenge makono kendo kelo tho mar ji 60. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kar jot mar Prayers Beyond Boundaries Ministries Prayer Center mayudore Mai Mahiu, Naivasha e kaunti ma Nakuru en achiel kuom kuonde jot manitiere Mai Mahiu ma oganda mathoth mane pio ula oywero udigi dwe achiel mokadho osebedo ka odake. Jatend migawo mochung' ne gwenge motuo Penina Malonza mane olimo joma pio ula nodaro e gwenge ma Mai Mahiu nochiwo mabati 1,500 kendo wacho ni sirikal biro chopo singo mar miyo gi lowo ma sirikal onyiewo ma ginyalo gede. Out of the 179 active camps that are within the country that is committed, and our ministry is going to work together with the Minister of Interior to ensure that these people are resettled. We are planning a long-term resettlement plan, and that is to build them their homes. Malonza wacho ni joma pio ula no ywero udigi Mai Mahiu podi biro yienegi puro puothegi e kinde mag oro. Kolero ni nyaka gisani ji 52 poko yangi kama nitiere tok pio ula ywerogi. Takamano osingo ni familia mag jogudi ni jolweny mag KDF kod ojende mag podi biro dhi mbele kod chenro mar manyo ringrego nyaka yudgi duto. I know that Red Cross have been doing very good job in terms of psychological support, but we are going to intensify because really this is that we need to address as fast as we so that these children can resettle back to school. Jotend kanise mabende olimo joma pio ula nodaro otiyo gi thuolo no e kwayo sirikal mondo chop singo mar miyo jogo mane pio ulo ywero kuonde maginyalo chake dak manyiena. Yetu ni kuomba ya kwamba kila kitu serikali iliwaahidi watu hawa iendelee na kufanya. Hiyo ndio kitu iko. Kwa sababu tunaona watu wengi wako na maswali sana. Tukitoka mahala hapa tutaenda wapi? Miezi 3 watapewa mahali watafanya namna gani? Na ndio hiyo maswali imekuwa sana. Join her to make sure these people are settled. Sio kuhamishwa tu. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settling these people permanently, even allowing them to farm in their farms back there, but to keep them far away from the water paths. That's something we agree. Lazima tujali mmoja kwa mwingine, kama vile unaona askofu amekuja hapa akaona hitaji la vitabu na akanunua hiyo vitabu vyote. Hiyo ni kuonyesha ishara ya kwamba sisi ni familia moja. Pio ula mane okel kod koth mapeke pachoka no miyo ji moheo 300 wito ngimagi ka uganda moheo 1,300 e counties 32 ma pachoka pio ula no ywero udigi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Wasuri nyakora Ramogi